Gima timore ka the institutions are weak. Ka institutions bedo weak, to kada employment book bitimore. Nikech kata ka tijno nenore, ji ok bi yude te. Nikech makosa mane sirkal otimo mokwongo, ne gibiro disorganized to reorganized. But that was a very big mistake. Nikech kane giyudo kazi kwa vijana kane dhi mbele, ne gidhi gigole. Doni ne gichakre timo nade, nochako dhi odwoke. Koro that window period mane ojende gi obedo oko. Ngene bedo ni oko na mane inkiwe school matin. Angene ngama donge thagruok. Iwe school matin dalo kata mane go matatu cha. Ingene pachi paro reason maka jo committee yo no. Gi jo ka kutiyo no. Kimane you are alive from Monday to Monday, morning to evening. Koro gima timore ka ni gima duong en koso tich. Nikech wan gi ojende mosesomo. Kineno kata gik ma jo Kenya timo, ojende ge timo mijenzi sama maandamano nitie. Coordinates gene ge gene go visual AI kata ngene ngama go ngane bonde. Maugi ge very technical. They are very technical algorithms. Mangata ngata ok nyatimo. Nyisi ni nyithindo ge urowere matindo ge nigi rieko matut. Moko nego bene wegi go kamano. En rieko makare mondo nego bene koro gero, en rieko makoro timo nade? Koro ketho. Yes, koro ketho. Professor, ntiere gimoro matimore ka ndie gin weche ariyo. Mokwongo ntiere twak moro maliekore. Ni gini maandamano ni chalo gima koro dhi masawa mar Kenya kata mana Central koni. Ma en mbaka mar adier koso mato mana mbaka mar josiasa dwa duogo godo maandamano ni. Nikech osewach chalo gima kelo kura akwede mag dhoudi. Ni gini koro ken mar ji te kata sani seche mowuoyo ni mbui ka ntiere gima koro rengo sani ni we are all Kikuyus. Ji wacho ni kamane